Wawuok Kitui haterie kaunti ma Kisumu nyakoromo gajuong kama jodolo mawuok e alwora ma Kisumu medo seyo otend Kenya Kwanza kuom keto nyawe duoko piny pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Kata obedo ni mano ema en achiel kuom singo mane jatend piny Kenya William Ruto chiwo ndalo mano manyo ombulu. Jodolo go wacho ni thoth jo Kenya ok nyal kata keto kuon ewi mesa ni mar ngima oidho kendo osuru to medo mana dhi malo. Kotene kod Bishop Daniel Owiso mar Peacemakers Gospel Ministry kata Assembly mayudre Obunga. Gidwaro ni jatend piny Kenya owinj jip mawuok kuom kanisa ni otiyo makare ne oganda jo Kenya. Wadwa ni Kenyans kaka wan jo Kenya government marwa mondo address kech mantiere Kenya sani, kech makaji malio malichni mondo address ne jo Kenya kaka ji nyalo yudo fuong'ruok. Nikech gik moko tek te, ngima ma ji odake ni ngima tek ne dhana kendo ji chiemo mana dichiel sani. Ji ok chiem seche te, ji chiemo mana dichiel. Kawuono ji chiemo mana gotieno. Ng'ato ok nyal madho chae okinyi kata saa 7 ok onya chiemo nikech ang'o? Ngima matek. Wakwayo ni kendo government mantiere tich sani mondo address pi manego ji ni. Kech kawuono pi ni ok onego ji to kaka jogo chiemo onge. Koro wadwa ni sirkal gi those who are willing, joma nyalo bendo kaw patik mondo kony president ka en gi gimoro amora mondo gikony president kata gikony sirkal mondo mi wachopne jowadwa manyoche pi ogoyo piny. Tere kaunti ma Siaya nyakoromo